Machiegni Kenya Ramogi Twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza dhi nyime e kar romo ma Bomas of Kenya. Romo no ochakore kar saa 4 okinyi kata odoko ni moko kuom jokanyo mag komitino to ok oyuore romo no. Moko kuom jokanyo mag komitino ma ok ochopo e romo makamano en jakom margi George Murugara, Seneta ma Elgeyo Marakwet Hillary kod jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo. Watudore achiel kachiel koda nyawadwa Chris Owino kaluwore koda lalruok makano bende sani gi e kinde ni eri nitiere Bomas of Kenya. Chris, kinyalo winja, inyalo mana lero ni to chakruok mar twak machalo kamano dhi nade, to kaluwore ni moko kuom jokanyo ta ahinya Murugara ma bende koro kochopo kanyo bende bedo ni moko kuom jokanyo onge kanyo kelo ng'ikruok moro amora koso twak dhi nyime bedo ni ji duto chopo kata oyo. Erokamano Simfros, kaka iselero One Bomas of Kenya kama twak e kind riwruok mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza dhi nyime. Twak makamae ne ochakore kar saa 4:15 okinyi makawuono e kind kweth ariyogo. Matimore kata odoko ne jokanyo moko mag twak okoyuoro e romo makawuono. Moko kuom jokanyo ma okoyuoro again jakom twak mano George Murugara ma bende jaod bura ma Tharaka okoyuoro e romo makawuono. Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo e kweth mar Azimio, Seneta ma Elgeyo Marakwet Hillary Sigei, mago moko kuom jokanyo mag twak makamae ma okoyuoro e twak makamano. Kata kamano twak dhi nyime kata odoko ne jotelogo okochopo. Motelo ne twak chakore kar saa 4:20. Achiel kuom jachiw wach elo jaod bura mar pinje mag Afrika ma Ugwe kendo jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Kanini Kega ne ochwalo barua ne komiti matayo twak ewi mano ma giwacho ni gin ka duond bura mar Jubilee gingolo ng'ur margi ewi okang' ma komiti matayo twak ne okawo mar golo oko jaod bura ma Eldas Adan Keynan men jakanyo ma duond bura mar Jubilee e komiti matayo twak makamae. Gino makoro jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee mano Kanini Kega wacho ni manyiso gi achaya nikech duond bura mar Jubilee en duond bura mar adek kuom duond buche man kod jood bura mathoth e od bura mar 13 kiweyo duond bura mar UDA kod duond bura mar ODM. Giwacho ni Jubilee emomako thuolo mar adek kuom duond buche man kod jokanyo mathoth kendo gin kod ratiro mar mondo onywandgi e twak makamae. Kuom mano gikwayo komitini matayo twak ni mondo ochung chenro moro amora matayo twak e kindgi nyaka tiek ywarok mokwako wach mar golo jaod bura ma Eldas Adan Keynan. Kaluwore kod barua no giwacho ni poni chenro mar twak odhi nyime ka onge jakanyo mar duond bura mar Jubilee to gibiro dhi e doho bang' ndalo kuom thuolo mar ndalo 4 mabiro. Poni twak makamae odhi nyime ma onge jakanyo mar duond bura mar Jubilee, duond bura mar Jubilee osengo mar dhi e doho mar sundo doho mondo chung chenro moro amora nyaka nywand duond bura mar Jubilee e twak makamae. Kata kamano bang' yudo barua makamano twak ne odhi nyime kendo kweth mar Kenya Kwanza ne odhi bogoyo mbaka e kindgi kuom dakika 30. Bang' goyo mbaka ne giduogo kendo chako twak kod jowetegi mag Azimio manyaka sani twak makamano dhi nyime. Okwang'eyo ni ang'o ma gitwakie e romo makawuono nikech nitiere weche mathoth ma pod oketo ohinga e kind kweth ariyogi. Wach mokwongo en ka twak makamae onego bed ni kochakore to idhi time od bura kose oko mar od bura. Azimio dwaro ni twak makamae kitimo otim oko mar od bura kaka yo mar neno ni jokanyo omi thuolo mar golo pachgi e yo ma ohyanga ma oko odigi kod chike matayo twak mag od bura. Mano kwayo mar Azimio. Kenya Kwanza kata kamano osebedo ka nyonore ni twak makama nyaka tim mana e od bura. Ohinga machielo manie nyim komitini en wach mar weche ma idhi goye mbaka. Azimio dwaro ni komitini ogo mbaka e weche 4 madito. Wach mokwongo en yawo server mar IBC.
Wach mar ariyo en duoko commissioners 4 mag IEBC mong'ere ka Cherera 4 mane ogwe tao kaachiel kod duoko piny nengo chiemo, duoko piny nengo mauta kaachiel kod duoko piny nengo school fees. Mopogore kod mano gidwan mondo gitwag nyaka e weche mag rito duond buche. Kata kamano Kenya Kwanza to wacho ni ok giikore mar goyo mbaka ewi weche mane otenore kod yiero maduong' mokalo, to moloyo wach mar yawo sava, ka giwacho ni gin gi kia kama sava onge to bende gionge kod teko mar yawo sava. Koro magi weche ariyo madito ma osebedo ka kelo ywaruok e kind kweth ariyogi, kendo warito kod siso mar neno ni to bende gichopo e winjruok ewi weche ariyogi. Mokwongo, twak dhi chakore karang'o, to bang'e twak ma kamae biro timore kuom ndalo marom nade, nikech Azimio to nyonore ni twak nyaka timre e bwo dwe achiel kende. Koro warito winjo ni to giyiere ni to twak dhi chakore karang'o, bang' chakruok odhi tieko ndalo marom nade, to idhi time kanye, idhi time e od bura kose oko mar od bura. To mogik, gidhi twak ewi weche mage, gidhi twak ewi weche motenore kod IEBC, gidhi twak ewi weche motenore kod sava kose gidhi twak e weche machal nade, nikech Kenya Kwanza wacho ni twak e kitgi kod Azimio dhi mana mulo weche mag gwelo commissioners manyien mag IEBC mopogore kod weche mag yawo sava mar IEBC. Mopogore kod mano bende wadhi penjo gi ni to ere chung' margi ewi barua mochwal kod duond bura mar Jubilee ka giwacho ni chenro duto mag twak ochung nyaka duond bura mar Jubilee oyud jokanyo e komiti makamae. Twak makawuono otelne kod jakom machielo mar twak makamae, jaod bura mar Arieda Otiende Amolo kaachiel kod jaod bura ma Kitui East mano Tetesi. Magi e jotelo makawuono otelo ne romo makawuono kalure ni George Murugara ni e piny Austria kendo okoyuoro e romo makamae. Kata kamano jagoro mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna ne oyuor e romo makawuono, kata kamano ne owuok kar saa 5 kendo pok oduogo nyaka sani. Okwang'eyo gimomiyo ne owuok ma omiyo pok oduogo nyaka sani, kendo wabro penjo gimomiyo dibed ni odhanjo otamre yuoro romo makamae kose nitiere gimomiyo ne owuok. Mano wabro ng'eyo kendo wabro nyiso nyikwa Ramogi e weche magwa manyien mabiro e seche mag saa 1 kod saa 3 mar otieno. Simfros. Erokamano ahinya Chris Owino kuom lipot mar arieyano. Mana kapok idhi ok adwa ni mondo iduok penjo ni sani nikech ang'e ni ichiwe lipode mabiro. En ni to jo duond bura mar Jubilee gidwa mondo mi oduok jaod bura ma Elders mano Keynan koso gin kare kata pono no kawo ng'at machielo manitiere duond burano. Mana ng'eyo ni wang' noyude lipot mabende ikonwa ne chenro mabele mabiro go mag weche manyien. Nyaka Ramogi mano Chris Owino kanitiere Bomas of Kenya.